otondi ne wet ngimane nyaka kawuono mabende oike. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro wacho ni jotend piny owacho e sirkal mokalo nokwalo bilion 16 e thuolo ma pod nirito loko telo ne jotelo manyien. Rigathi wacho ni bilion 10 nokwale kinde man bende ni yalo bura mane kwedo yiero mar William Ruto ka bilion moko 6 nokwal mana ndalo 2 kapok otim yiero. Wacho ni piny Kenya sani odhier ne wach machalo koda ma. Okinda gi mathoth. Kane oloso e magawa moro e boma ma Nairobi kama ne orome kod jolony mawuok Tetu Nyeri, Rigathi oseyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom rach mar ochumi mapacho ka, kowacho ni kuo mar omenda mag piny owacho notim e tend Uhuru. 2 days before the elections, they stole 6 billion and pretended to sell some shares from Telkom. When there was a case before Supreme Court, they stole another 10 billion, purportedly to pay some contractors. Money was being brought in cartons at Wilson Airport and flown with choppers to people's homes. And these are the people now, unasikia wanaambiwa kuja andika statement kidogo, anaingia ndege anatoroka. Jalup jatend piny owacho madonika ne gidonje sirikal to kata mana kao hola ne okiyot. Gino mowacho ni sani giseloso. I want to give you hope. Before we came in, we had been blacklisted by international leaders. We have now been given thumbs up. We can now engage the international leaders if we want any credit. Gachagua bende wacho ni bedo ni bengi mapacho ka kao interest mamalo kuom hola bende nokelo ng'ikruok e ochumi mapacho ka. Kowacho ni sani Kenya kwanza osechungo wachno. They were borrowing money from banks, domestic borrowing, at 14%. Why? The reason? The people who are borrowing from government were also the owner of the banks. So they will not even negotiate the interest. We have stopped that domestic borrowing. Romo mar chiemo dhiambo no nyiso thuolo mag keto mwandu mopogore opogore e kar chung'od bura mar Tetu kowuok e ohala mag mwandu mag pur nyaka e ohala e yor lony manyasani. People of Tetu, His Excellency has been very, very supportive. Many times I go to him and he gives me a full hearing even when I have many issues. And I can tell you that your things or your issues have been articulated. Okinda, Ramogi TV. Kamiti mar od bura